Kineno tipo makama ma en ngire George Magoha jatend migao mochung' weche mag somo e pachoka ka bendo odiochieng' ma kawuono nyakwara Mgajwanga George Magoha biro bedo katimo nonro mag gedo mag kilese mag CBC ka bende odiochieng' ma kawuono nyakwara Mgajwanga George Magoha biro bedo kalimo sikunde ariyo ma bende nitiere buore Nairobi ka bende biro bedo kong'iyo sikunde mag phase 2 ma en koro okang' mar ariyo ma bende koro otimo nonro mag gedo mag kilese mag CBC. Sa 3:30 ma bende aneno mana kochiegni romo. George Magoha biro bedo e skund sekondar mong'ere kaka Mwangaza mantiere e sub county ma Embakasi buore Nairobi ka wanoromo sa 4 mar okinyi ma kawuono. Odhi skul mong'ere kaka Ofafa Jericho mantiere Nairobi ka. Ofafa Jericho nitiere e kar chung'od bura ma Makadara. Biro bedo kong'iyo phase mar ariyo mag gedo mag sikunde mag CBC. Parni nyakwara Mgajwanga bende ponono ni intiere kod nyathi mantiere e grade 6 ma bende kochopo higa manyien mano dwe mokwongo riwore kod grade 7. Neni idonjo e portal mano mar KNEC, mano duol mochung' ne weche mag penje pachoka, mano mar NEC, mano chakre chieng' wuok tich, milome ma bende nagi chiwo chakre chieng' wuok tich mar jumani, chenro ma bende dhi nyime nyaka chieng' tarik 30, mano dwe mar 8. Jopuonje, jotend jopuonje udonjo kanyo mar mondo mi ukony nyithindo yiero sikunde. Nyithindo mawuok e grade 6 ka bende biro riwore gi grade 7, mano chakre dwe mokwongo mar higa mabiro. Grade 7 ka koro gibiro riwore godo higa mabiro, mago emong'ere kaka junior secondary schools ma bende neno ka pod ngire George Magoha timo nonro mag sikunde makamano. Parni nyaka gisani nitiere sikunde maromo 10,487 ma bende chenro makamagi mag junior secondary schools biro bedo kadhi e nyime. Public schools kata mana sikunde mag piny owacho kwan gi en 18,933 ka sikunde mag private mong'ere kaka sikunde mag ji giwegi kwan mag junior secondary schools kata mana gedo ma bende osetim gin sikunde maromo 1,554. Parni chenro makama e kaka mano ma bende nitimo chon ne nyithindo mantiere klas 8 mano ka giyiero sikunde ma bende koro giriwore godo e form 1. Koro imbe ne intiere gi thuolo, nyathi ma bende neno wasani intiere gi thuolo chakre wuok tich mano mar jumani. Chenro ma bende dhi nyime nyaka chieng' tarik 30 dwe mar 8 mar mondo mi iyier skul mar sekondar ma bende igombo riwori godo chop dwe mokwongo kata mana dwe mokwongo mar